Jopur ochele ma ok e gwenge mag Mbega kod Okana e Nyando koro yudo tiegruok ewi kaka ginyalo medo yuto e ohand michele kokalo kuom kano cham bang' gologi e puodho. Oseyangore ni thoth jopur mag ochele onge kuonde ma ikane ochele to keyo gino mamiyo jonyiepo ahinya to mawuok e piny Uganda ng'iewo ochelego e nengo manyap kendo miyo jopur lal. Jopur ochelego bende oywago rach mag apaya madhi e puothegi, gino mamiyo gitiyo kod omenda mathoth e sombo ochele ka oseka. Chenrono midendo ni warehouse receipt system biro konyo to jopur kod kuonde mag kano ochele bang' keyo. Wamor gi puonjruok ma kawuono nikech wayudo ni the market kata bech mchele wan gi wegi kaka farmers wan wanyalo loso. Wanyalo lose nade kwa kawo mchende wa mwasekayo watere warehouse, seche mwatero ge kanyo no nyalo miyo time mondo warit the price mondo bed maber manyalo miyo ok wayud chandruok mwakale mag brokers samore piny mag Waganda. Waonge yuto, watiyo nono nikech wayudo ka brokers mabiro nwa ka kod machines mag pimo. Anyalo yudo ng'at mokwongo golo na kilo mar gunia mar 90 kg, ogolo na to wuok na 65. Ng'at machielo kabiro kachaka golo michele achiel ni atere kilo machielo tayude at 85. Koro manyiso ni wan kod chandruok to wasewinjo kama chandruok ai ni sirikal ok losnwa nengo. Gimiyowa puonj maber kendo gimedo jiwowa, wamedo bedo gi ng'eyo mane waonge godo e wach warehouse. Kano ka en kama pi pong'o, ma ka pi opong'o ka to kata kumich kane mchele no pi donjo makethi. Koro wageni ni by December jopur moko dhi bedo ni oseketo mchele e warehouses mondo wakonygi manyo chiro maber mondo kik hinygi gi jong'iepo mana maka nikech bei ma oko ginya neno.